Opak Ruth Nyikwa Mugi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaone wang' saye chenro moro mar duol kamwane kidienje ariyo. Kidieny mokwongo wabiro nyisi gima osebedo katimore pacho ka. Kidieny mar ariyo wadhi go mbaka gi Reverend Canon Evans Omolo, ma en jatend All Saints Cathedral. Gimomiyo wadhi go kode mbaka ni to bende jodolo sani ochung' kanye. To mar ariyo be rowere oyie kodgi mondo mi gitaa chenro mar mbaka kind rowere gi jatend piny Kenya Kosoyo. Mane mbaka mobiro goyo gi Reverend Canon Evans Omolo, jatend All Saints Cathedral, bang'e kanyo chenro moro mar duol. Sani to wantiere ka gi Belinda Dhiambo Nyargi Makala kaka jaloko marwa, anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok cha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Ng'anyo mobagi rowere pacho ka endi ne odhi nyime kendo kawuone gwenge mopogore opogore ka jong'anyo moko dong' kod hinyruok. Kunakuwa na genge la wezi. Hao tuseme hawako na sisi, maandamano yetu ni amani mnavyoona. Sisi hatuna ubaya na mtu na hatuna ubaya na biashara ya mtu tunapoandamana. Ji ariyo yudo hinyruok bang' jawala moro Mombasa chielo gi magene kinde ng'anyo mano bagi e chuny bomano ka nyamburko abich bende no wang'. ODM shall initiate and lead recall processes. ODM ochako chenro mar golo e apise gi jood bura Elisha Odhiambo, Gideon Ochanda gi Karoli Omondi kuom dhi ataro gi dwach duond burano. Arwako Nyikwa Ramogi. Ni chuny boma maduong' ma Nairobi ka endi ne odong' ka gunda e kinde madukni mathoth ne olore, kinde mang'anyo ma kidam ne dhi nyime e chuny boma. Obila ne ogoyo tach alwora mar apise duto mag piny owacho kaka od bura, doho, apis jatend piny kod jalupne e kinde mamoko bende. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ne ni e chuny boma ma Nairobi ka. Kuom thuolo mar ariyo, obila otong'o ne rowere mag Gen Z e rieko kendo tamo gi ng'weyo chuny boma maduong' ma Nairobi. Chakre e seche mag okinyi, obila orido weche mag arita kwe e apeyni duto mochomo od bura mamalo, apis jatend piny ma Harambee House kod mano ma jalupne ma Harambee Annex, apis gavana ma Nairobi kaachiel gi doho mamalo mogik e kind apise mamoko. E alwora mar od bura, obila ne obet akicha mar neno ni monj mar tarik 25 dwe mar auchiel higani ok onwore kendo. Jopiny kod geche mane temo tiyo kod wang' apaya ma Parliament Road ne iloko kod obila e okenge mar geng'o chenro moro amora mar jopiny luchore kendo donjo e od bura. Arita mager bende ne nenore e wang' apaya ma City Hallway mochomo apis gavana ma Nairobi, doho mamalo mogik kod od bura mar kaunti ma Nairobi. Doho mamalo mogik kod apis gavana ma Nairobi gin achiel kuom apise mag sirikal mane jopiny omonjo, wang'o kendo ketho gik moko e ng'anyo mar chieng' tich ariyo juma mokalo. E wang' apaya ma Harambee Avenue mochomo apis jatend piny kod jalupne, chenro mag wuoth ne odhi nyime e yo mayom ma onge ng'ikruok moro amora ka obila ochiko itgi kendo ochomo wengegi mar chomore tir kod jong'anyo. E odiochieng' mangima, geche mag obila ne cherore e chuny boma kendo keyo chokruok mag jopiny. Mana kaka chieng' tich ang'wen juma mokalo, mbi kod ndhandhu mag ng'anyo mag Gen Z ne onge ka thoth obila ne tholo mana kuoro e chuny boma. Mopogore kod ng'anyo mokalo, chuny boma ne okwe ka pi dapi kuom seche mathoth ka muoch mar magina ne winjore mana dichiel ka dichiel e wang' apaya ma Tom Mboya Street, Moi Avenue kod Ronald Ngala Street. Kochakore seche mag okinyi nyaka seche mag ang'ichwelo, arita kwe ne oket malo e alwora mar apise madito mag sirikal mayudore e chuny boma maduong' ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Juma mar adek nyaka nyocha ng'anyo mar rowere chakre pacho ka endi e kaunti ma Kisumo. Ng'anyono mar kwedo telo mar jatend piny William Ruto ne odhi nyime kod kwe maonge rakruok moro amora manoneno odiochieng' ma kawuono e kind obila kod jong'anyo. Millicent Adhiambo miyowa ler. Mana kaka odiochienge mosekalo e kaunti ma Kisumo,
Jong'anyo nomoyo mbom tiendegi e wi apaya kowuok Kondele kochomo chuny boma ka giting'o obok kod andika kendo giwero wende makwedo loch jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo owuog e apis. Jong'anyogo mane orado gi jowetegi mamoko mane oloko apaya maluora ma Akekio ma Kisumu dala pautugo opira. Ne oriwore kanyakla kendo chako wuoth ka giluorore e apeyni duto e chuny boma ma Kisumu. Kata obedo ni kwan jong'anyo ne ok ni malo kaka pile, jogo modak kod ng'ol bende ne ok odong' chien e ng'anyo ma kawuono. Bang'e to jong'anyogo ne omako apaya ma Jomo Kenyatta ka gichomo kar jot mar jatend piny Kenya ma Kisumu mondo gitem donjo kanyo, kata kamano obila ne ogeng'onegi. Jong'anyogo ma odiechieng' ma kawuono ne otimo ng'anyo margi e yo mamuol are chakruok nyaka gikone, makata rakruok moro amora mane oneno e kindgi kod obila ne onge. Oramo ni pod biro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' biwinj ywakgi kod dwachgi. I'm out here protesting today because I think we've had enough of Ruto's lies. The church is taking their side and we're done with it. We're tired. Tunasema Ruto atoke. That's all we're saying. He can't keep lying to us. He's hurting us. We can't keep doing this with him anymore. The president should listen to Gen Zs because we have made our demands clear. We are peacefully protesting today to make those demands known so that he knows that we are still on the same business, that he must listen to Gen Zs. We are tired of committees and organizations that do not represent us. We are here expressing our demands peacefully. Demonstration marwa en mamos maonge koko mora mora kikane waseyango ni en kawuono nyaka chieng' sande be kama kawaida waduogo kae Ruto lakini nyakidhi kodhi kose kodhi wan kaka yude kama wantiere ni onge maendeleo wanyalo bet go ok wanyal chako kata foundation wa onge kata gimoro amora ma wanyalo chako maisha machon kane Uhuru ne nie telo wanyalo chako matin tang'iyo mabati to sani kata nang'a ma Nyasaye onge el chiemo gichulo osuru ichiemo itiyo gichulo osuru mano ok wanyal yiego bida tichotali. Ng'anyo ma kawuono bende oweyo ka yore ohala kod wuoth ong'ikore. Obila bende ne ol kar romgi e konde duto mag apeyni e chuny boma ma Kisumu mar jiwo arita. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Midhiero mar ng'anyo matimore pacho kaendi medo nenore ka kwan ji mawito ngimagi bende medo idho. Odiechieng' ma kawuono ji ariyo noyangi ni onegi e ng'anyogo kendo medo kwan mar ji ma osetho nyaka 41 nimar kwan manyo ogol kod riwruok makedo ne ratiro mar oganda Kenya National Commission for Human Rights nyolando ni gin ji 39 manosenegi gi obila e ng'anyogo. E kwan mar ji ma osenegi, Nairobi ema nigi nyime gi ji 17 ka counties ma Kaluo bende ji osethoe. Ji ariyo osenegi e ng'anyo mag kaunti ma Kisumu ka Siaya kod Migori duto osenegi e jong'anyo achiel. E report manyoro ji 361 noseyangi ni oyudo hinyruok e ng'anyogo ka jogo momaki to gin ji 627. Bende jogo moseteki e yor achune gi obila e kinde ng'anyogo gin ji 32. Ng'anyo mar rowere notwere apaya madongo pacho kaendi ka apaya ma Waiyaki Way ma ithoro tigodo gi jopiny madhi e wuodhe mag Imbo mar Kenya kod Kaluo ne obedo modich gi ywaruok e kind obila kod jopiny. Kaka jofwambo mar Walter Nyambaga lero, ng'anyono nokwako apeyni mamoko kaka Nairobi Expressway bende. En odiechieng' ma jo-ala joket mwandu kanyakla kod jogo matie sekta mar wuodhe ne nie kod chuny magoyo kibi ka gin kod luoro ne piny nyalo lil kachalo nade. Weche ne ber kendo wuodhe ne ni kare mak mana ni kaka ne sam medo idho e kaka rowere mane ni kod chuny mar ng'anyo ne medo chokore mar ng'anyo. E apaya ma Waiyaki Way matudo jodak ma Kangemi kod alwora mare
Apaya ma itiyo godo kod jogo matwenyo kochomo Kaluo, Nakuru, Eldoret, nyakla kod alwora mage ne oduogo makore kendo twere matimata. Karowere ne odina apayano kod kite, kendo gimoko mach chuny apaya, gino manomiyo obila tich matek tweta mar golo kitego oko apaya. Jomatiyo kod nyamburko mag bas nochuno mondo lor jowuoth ka gikonogi ni wuothogi kod kanyo. Moko kuom jopiny ne gikono ne ogolo aputh njiri mar tiendagi machama tuoni ka gitony kod ngimagi. E kwetho obila mag GSU kod mago moyiedhi ne ochuno mondo med mar jiwo mijing'o mag arita kwe ka jong'anyo ne geto duka maduong' mar Quickmart mayudore apaya ma Wayakiwe. Komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei ne omedo kwan mag obila kendo reso oganda mane tem kwal mwandugi kendo chunogi neno matek. E apaya ma Nairobi Expressway, sirikal kwano lal maduong' bang' jong'anyogo ne monjo apaya mar Nyadhi ma Nairobi Expressway kendo rocho chenro mag wuodhe. Sasa hao walikuwa wamefungua biashara, hawakuwa na shida, wangefunga biashara tuandamane, lakini yeye anasema anataka kuangalia the both sides. E kar choko omenda mar geche ma itiyo godo mar Expressway, bende ne gitemo ng'ielo oko kendo ketho mwandu mathoth koda kama fupe manyiso Nyadhi mar apayano. Obilago ne oduogo kayo jong'anyo kendo temo dwoko kwe apaya. Kuom thuolo mar seche 6 kobila ni kod tich matek mar temo pogo jogo mang'anyo to kod jogo man kod chenro mar kwalo mwandu mag japiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kangemi, Nairobi. Rawera moro chiel kod magina ma owito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojo mamiyo lere wi chal mar ng'anyo ma Migori kawuono. Rawerani mabende koro poko yang nyinge, mabende wachore nena achiel kuom jogo eko mane obang' ng'any bo marongo ne ochiel kod lisasi e kinde rakruok manobede kendo bila ka achiel kod joma ng'anyo. Ten migawo mathoth e kaunti ma Migori yango ni rawerani mane ogo kod lisasi e ng'ute ne oringo e osiptal maduong' marongo, kata kamano ne owito ngimane kane pok orwake e od thieth. Ka opogore kod gwego mag Rongo, ng'anyo e kaunti ma Migori bende onenore e boma ma Wendo, Migori ka achiel kod Isebania e sub-county ma Kuria West. Kenya hinyore to eno wacho ni eno protect mali ya wananchi, mali ya serikali. Kanyiso president ni president ne waero to tich otamo president. Wadwa ng'anyo nyaka chieng' moro wawinj no dhi dala. Congress power. E boma ma Migori kwan jogo mane owuok oko mar ng'anyo ne ni piny ka ipimo kod kinde ng'anyo mokalo ka bende ne en ng'anyo mar kwe. Rawere mane ng'anyo kata kamano ne odina apaya kendo moko mach gino mane oweyo ka chendogo mag wuoth ka achiel kod ohala mbemore piny e boma Migori. Agombo wacho ne President Ruto niya, koko nyal tiyo tich otame odhi dala waol jo Kenya ol gi nyithindwa minego jo Kenya inego pile ka pile. Anatembea hapa anatuambia atasaidia vijana. Sasa hii hatuoni ile maneno alisema ati bottom up. Utaache kutudanganya. In fact, hakuna Kenya Ruto anatusaidia nayo. Tangu aingie uongozi tumenunua sukari 250, sabuni amepandisha, tumechoka aende nyumbani. Rawere ni oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka ten piny Kenya William Ruto winj dwaro margi kaka rawere. Tich ma Ruto tiyo wago oeo kata bedo Sakayo. Ruto sani waluongo mani Farao. Nikech Farao ema notiyo ji tich ma Ruto tiyo wagoni. Omiyo wan kaka wajo Migori wakigende matindo barua nyocha ni waseoro ne Ruto gi gik mwadwaro. Ema warito ni otim mondo wane kaka dang' wadhi mbele kaka jo Kenya. Wacho ni vijende biro yudo tich koyudo loch. Ne omiye kura tok tich wonge. An ariemba apiko ma weya apiko ma dok dala. Koro sani wawacho ni Ruto must kwayo ni mondo sirikal ifado bro weya miriambo karang'o. Mar ariyo ok wadwar tich, wadwaro chiemo, wadenyo. Giwane gin geng kod jatendgi manyalo wuoyo kod piny owacho ka gima gidwaro en ni mondo koro gigo mayande gisekonyo ten piny Kenya William Ruto ema koro chop duto. Nataka kuwe kwa negotiation na yeye. Watu wetu wenye walikufa lazima wafufue, ndio tunaongea na Ruto. Si ni ukweli? Vijana power. Vijana power. Sisi kama Gen Z hatutarudi nyuma na we don't have room for negotiation. We don't have room for handshake. Wana jok mani
yuto gini pinyo timo mjengo wago ma mjengo moko yuto pesa mwachiemo jok mane gi pesa keto gi tich matek nigi keno gik moko malo ok wanyal yie ko kinya dwoko na gik moko chien to Migori County ka to kwadwarie nyaka ne ng'anyo ni motele kod rawere chakre ng'at achiel osewito ngimane e kaunti ma Migori ka ji maromo 12 osidonyruok bang' obila chiel kod lisasi. Obila ariyo bende oseyudo hinyruok e kinde ng'anyogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi ywe moro machuo kodong' bang' dakika matin. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana chiel chunye wakete pile wacha. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Waroko kendo ni ji ariyo ne ochwad gi magina gi ja ohala moro e seche mane ng'anyo dhi nyime kaunti ma Mombasa, kuma bende nyamburko abich mane otene geng' apayano ne otiaye mach gi jong'anyo. Magi ne timore ka bende moko kuom jogo mane ichich godo ni jonjore mane oponde jong'anyo ne orodhi e kinde mane gitemo kwalo mwandu jong'anyo kod turo dukni moko mane mag jo ohala mane boma Mombasa. Kweth bende ne otemo donje i magawa mar Cafe Point e apaya ma Nyerere, kuma jogo manyo yangore ni wuon magawano ne olodhe mus dola kendo rakore kodgi ma ji ariyo bende odong' kohinyore. Tunamwambia Zakayo ashuke. Hatuna chochote cha kuzungumza na yeye. Kwa sasa hatutaki kuzungumza na yeye, hatuna mazungumzo yote ambayo tutasema na yeye, na hatuna ubaya na yeye, hatumtaki tu. Kama vijana tumesema awachilie, it's okay. Amejaribu penye anaweza na tunaona sawa. Miaka 2 imepita na hakuna kitu unatufanyia. Hatutaki. That is not why we chose you, that is not why we put you there, na tumechoka, tukutaki. Kila wakati anatuwekea ahadi lakini ahadi hazitimizi. Ushaona. Alafu kuhusiana na swala la Mombasa kuhusu maandamano inapofanyika kunakuwa na genge la wezi.
hao tuseme hawako na sisi. Sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Sisi hatuna ubaya na mtu na hatuna ubaya na biashara ya mtu. Tunapoandamana sisi tuna amani, lakini wale vijana ambao wanakuja ndo wanaleta mikosi yote, wanaleta shida pindi wanapoona biashara za watu zinaendelea na wanavyovamia wazazi wetu. Pindi wanapomwona mtu amemwibia, tuseme ameiba, wanamfuata ile na kumwadhibu kidogo, si tu kumwadhibu kichapo cha mbwa, wanamwadhibu tu kidogo ile kumpa funzo na onyo. Obila e county ma Migori osechako timo nonro wi tho mar komanda mar sub county ma Kegonga James Mugo tok nyawadgi chiele gi magina e bamne kuom hawe marach. Kaluwore gi ripot mar obila, James no chiele gi magina e kinde mane okawo gigene mag tich kuom apisa mochung'ne gige lweny e tesend obila ma Kegonga. County Commissioner ma Migori Mutua Kisilu owacho ni masira makama notimore kinde mane apisa no keto kenge makare magarita kama bang'e no chiele nyawadgi gi magina. James no ringode kar thieth ma Migori ma owito ngimane tok chwero remo mang'eny kendo ringre okane kar kano ringre ma Migori kirito bero mare. Sub-County Police Commander for Kuria East, Mr. James Mugo Kabacha. Fortunately, in the evening, that was around 6:30, while he went to pick his firearm from the officer in charge of the Hamari, while the officer was conducting what we normally call safety measures, precautions, before he issued the firearm. He accidentally discharged one round of ammunition. The same hit the Sub-County Police Commander on the right thigh and exited through his right buttock. He was rushed to the hospital. Unfortunately, was pronounced dead on arrival. Tend bura mar ODM olando ni koro sechako chenro mar duoko pacho jood bura ma itudo gi ketho mar bedan dhoge. Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo Magem kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi ni e kindo jood bura auchiel ma od bura oramo ni nyaka koro wuogi apisi kuom kawo chung' mopogore gi dwach ODM. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna bende opuoyo jong'anyo mar owere kuom kedo ne ratiro margi ka okwedo teko mathoth ma obila tiyo godo e kedo gi jong'anyo. ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate. Number 1, Game constituency. Number 2, Bondo constituency. Number 3, Navajolo constituency. Number 4, Kajiado Central. Number 5, Ikolomani. And lastly, Suba South in Homa Bay. The Central Committee extends its deepest condolences to all those who have lost their loved ones and pray that God will comfort them in this time of tragedy. We are in awe of the Kenyan youth who, through their unity of purpose, have stood with their fallen colleagues and raised vast sums of money in very short times to pay hospital bills for the injured. As a mass movement that has been on this journey of true liberation for a long time, we know how difficult it is to achieve some of the things that we have seen you do. You have absolutely earned our respect as a party, and we salute you. As a party that was founded on the tenets of social justice, we shall walk the journey of bringing about justice and accountability for all of the regime's crimes since they took power. What happened on the 25th of June 2024 amounted to a vote of no confidence in the Ruto regime. Instead of focusing on cutting wastage, opulence and corruption in his regime, he is hitting back at the Kenyan people with threats to cut funding for the judiciary and the county governments. Kwa mbele gi weche matuch kani jotij Lake Agro mo obago ng'anyo Yala Swamp kwedo dar mar jatendgi ma ochung' ne jotije kambi no endo. Jotije go mar kambi mar Lake Agro mong'ere gi pith mar niang' Yala County ma Siaya manie county ma Siaya ong'anyo ka gidwaro mondo oduok jatendgi. Bende gidwaro ni kambi marego sukari mondo ger e Thiandiano mondo reg nienge mawuok e puothe makono mondo los tije ne rowere. Jotije go maromo 200 ne obago ng'anyo ka hotel negi kod jagoro margi Simon Omondi
ka gikwedo wach mar sando jotijegi kinde mane kambi mar Dominion Farms okawo telo mar rigo chele gweng'no. Amani iliwati ng'ato no Moses Oduor oserito mwandu ni oserito mwandu makata gimikuolo gimitimo na di onge West Kenya kano no ka ndigo miyo ginyalo biro mondo gi university ne giro mna tich kokalo ko Moses no ko chopo kuma koro Moses ni igolo kaka ndigo nitero kamoro lizoye kware kigolo ng'ato kuma manager ji 200 gi 80 ji madhi 300 itero jo manager ji 8 in payroll money promotion cause demotion and forced to resign. Gie sani Moses manyalo defend wani oka oter loka moro machielo kwa penjo gimomiyo ok miwa ni en odhi kucha wadwa ni Moses obika wadware koso kwadware nego be no duogo ka mondo ti kodwa kaka yando tiga kodwa to kata ka transfer ichako ran dalari adek to ng'ato dhi mako wachu ni ang'o matimore nitie gimore wachni. The way is not violence and intimidation, but it's in dialogue. And I would ask you all to keep yourselves calm and collected. I would like to go and speak to the management committee as well as the workers committee so that we can come up with some sort of a brief. Kwa kanyo ni ji 7 otho e masira mar sienyruok mar kar kunyo mula moro manie gweng' ma Oboch e sub county mar Arieda. Jalup commissioner mar Arieda Kennedy Runalo oyango ni ji mamoko 8 oyudo hinyruok e masirano manotimore okinyi ma kawuono. Masirano bende oyangi gi komanda mar obila ma Siaya Cleti Kimayo. You know, they normally scoop that sand out and then the soil collapsed on them. You know, they were deep in the trench, so it collapsed on them. 7 died on the spot, 8 were rescued and taken to hospital. Yeah, that is it. And it is not very far from the place where we also lost a person, 2 persons some time back. It is not far from that venue. We have already gone to the ground and we have told them that those mines are dangerous. And in fact, this is not the first time. There was a directive that following the heavy rains that poured, the soils were loose. So we did sensitization meetings directing them to cease those operations until when they are advised to continue by the geology department. We have talked to them, we have cautioned them to, directed and cautioned them to vacate the site and cease operations. Pasoro jano weche mag tuke ni joloch nyadi 21 e tuke adhula lig maduong' pacho ka endi Gor Mahia oyiero Leonard Martins Niva kaka kocha manyien kendo biro kao kar Jonathan McKinstry mano wuok e klab no kadhi tayo team maduong' mar Gambia. Niva ma en ja higni 38 wuok e piny mar Brazil ka e tije mar kocha osetiyo gi clubs kaka Vipers Sports Club ma wuok e piny mar Uganda, Yanga kachiel gi club mar Almeric ma wuok e piny mar Sudan. Kocha no biro konyo gi jatugo ibro konye gi jatugo machon mar Gor Mahia Zedekiah Ziko Otieno kachiel gi Michael Nam tich mokuongo mar kocha manyien en tayo Kogalo e tuke mag Sekafa Kagame Cup mibiro bagi kinde tarik 8 nyaka 22. It's a great honor to take over, this giant of Kenya, also this giant of East Africa. And also I'm sure that we are going to try our best to put Gor Mahia in a better level of the African football, African continent. And of course that I would like to say thanks a lot for the Mr. President and Mr. Hatcher, also for the official members for choosing me for this great opportunity. Team Kenya jotugo ma higni piny ne 23 biro rito tugo e kind team mar Angola gi Lesotho mondo giyud thuolo mar donje nus finals mag tuke Kosafa madhi nyime piny mar Afrika ma milambo. Kenya noloyo joloch mokalo Zimbabwe gonde 2-0 e tukgi mogik mar group B. Austin Odhiambo nomiyo Kenya gol mokuongo e dakika mar 54 kapok Benson Omala mane oyudo mich mar joloyo e tuke mag ligi maduong' pacho ka endi e yudo mar 2 dakika mar 73. Kenya otiyo gi thuolo mar 2 gi points 6. Ponono ni Angola oloyo team mar Lesotho odiochieng' makiny to Kenya biro wuok e tugego. Tieno has provided quite a sumptuous, are so well structured, so well drilled.
to deal with that Zimbabwean attacking threat. Benson Ochieng. Ochieng is through on goal. That's number 2 for Kenya. That's the goal that might send them through to the COSAFA Cup semi-finals for the very first time in their history. At the back for Zimbabwe. Oh, it looks like Benson Ochieng did get the meaningful and final touch. Just got there ahead of Muriwa. A very difficult first half because of the wind. The wind was going against us, so we were finding it tough to pass the through balls to our striker. Then coming into second half, we knew the wind is going on our side, so we had to push so that we can get the 2 goals. We were not stringing, our passes were not done well. And then the other thing, we lacked a leader. In the first half, we were like everybody was quiet, and then we had a chat at halftime, and then we told them we need to be leaders, all of us. We need to talk, and then it should be positive talk, not just talking. So that is, I think, is the other thing that worked for us in the second half. Bas wadhi yuyoro machuok duogo to wadhi go mbaka gi Reverend Canon Evans Omolo, jatend All Saints Cathedral osechopo kaendi. Kwa dhi penye ni mokwongo kanisa ochung' kanye, to be jopiny nyalo yie kodgi mar tayo mbaka monego bed ni goyo e kind rowere gi jatend piny Kenya, koso gin gikawo konchiel. Mane mbaka mobro goyo gi Reverend Canon Evans Omolo, men jatend All Saints Cathedral osechopo kae. Makamu ka nigi Kisumo kanyo wacho ni nyis jowa ma jong'anyo e Luo Nyanza ni giwe ketho mwandu gi ndara nikech onge ng'ama biro loso mwandu go kolal. Ramogi TV puoch gi pak ne obila e kaunti ma Kisumo kuom koso rakruok gi jong'anyo. Rowere kiketh kata kwalo mwandu mar jopiny. Maendi Fred Osuru kani dala ma Dandora. Erokamano ahinya kuom kit Ramogi TV ka oduogo bang' dakika matin mondo wago mbaka gi Reverend Canon Evans Omolo, jatend All Saints Cathedral, mondo winje ni to jokanisa ochung' kanye. Mane mbaka mogo bang' dakika matin. Jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo libed kod wenda mar ina Nyasaye kaka skiza chieng' mari, takwayi mondo idayo star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro tek. Luero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Inni wacho ni chieng' ma bobedo maduong' ni an abiro tiyo ofis mar baba, kare en ang'o momiyo iye ne ng'ama fuoni obed kae. Mera,
Kawuono bende wuodi. Kaka wuondi ga pile. Anantiere kae nikech wach achiel. Konyo ser mondo chang mapiyo piyo. To anaparo ni nitiere weche ma an nyaka wachni kae sani. To anadwa mondo chikna iti maber ahinya. Paro ni ane mamor, dak gi nyako ma wakia kuma e odni. To karo mondo ipar weche moko machielo, tema ne paro wach seher. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi Reverend Canon Evans Omolo, jatend All Saints Cathedral. Erokamano ahinya kuom wasiche gi Reverend. Mokwongo, erokamano Trevor. Kanisa ochung' kanye? E wach mane Trevor? E wach mar ng'anyo hige gima penjo Reverend. Wach mar ng'anyo ni ka, wach mar mbaka ni ka, kanisa ochung' komane? Erokamano Trevor, kendo komos makende ne nyikwa Ramogi joang kuonde ka kuonde magi winjowa ka gintiere. Trevor, ang'eyo ni kaka waseneno ka weche mag ng'anyo kata siasa timore, en gima oyangore makende ni kanisa kwedo ng'anyo mar ketho mwandu mag bed ni gin kuonde sirikal, bed ni gin kuonde ji giwegi, bed ni gin mwandu mag jopiny kaka ndara, gik makamago. Mar ariyo, gi duond kanisa bende wakwedo kit telo mar sirikal ma kawuono ma iriembo kod mibadhi, kendo ma mibadhi onyaye mogik. Mar adek, kaka kanisa gi duondwa kata mosegol koluwore kod sidienge mopogore opogore, bende wakwedo wach mar golo osuru, chik mar golo osuru manyieni, kendo wasewacho ni en gima onego kwedi, oket tenge mondo mondo sirikal kotelnegi kod ker odok chien kendo chako go tamsi manyien ni ere kaka wadwa yudo mwandu kuom jopiny, to ere kaka wadwa tiyo kod mwandu no mondo accountability systems obedie. Trevor, paro ni mago gin sidienge kuom gik ma kanisa osefulo maler kendo moriere te. To rowere ok oyie kodu. Mabe kidwa winjo moko to nitiere jong'anyo moko mane wuoyo Kisumu ka wacho ni kanisa ok giyiego. Winjane kaka ne giwacho jong'anyo mane wuoyo Kisumu. I'm out here protesting today because I think we've had enough of Ruto's lies. The church is taking their side and we're done with it. We're tired. Tunasema Ruto atoke. Iwinjo kaka giwacho ni kanisa kawo nyakon chiel kendo giol. Mae wach mose goye mbaka kan wendo ni ka kinde mopogore opogore ni
adiera nitie makende ni bad kanisa konchiel and ase emphasize wachno kinde ka kinde ni ok en kanisa jumla ten bad kanisa konchiel waonge kiawa ni bad kanisa konchiel osebedo achiel kama kod sirikal makoro sani ni kowuok mana ka wadhi yiero magiungore konchiel ginyuako sirikal makawuono ni maka sirikani odonje otelo to giwacho ni mano sirikandwa. Trevor, gombo ni jo Kenya kata onagi mowuoyo kawuono ng'i ni nitie bath kanisa komachielo mosechung tesre kendo mose chung koradiera ber ka okwa nywando ariyogo. Omiyo ka ji wacho ni kanisa gisetimo kama gidhi otanda gi sirikal ber ka wathego ariyogo. In kare kuom wacho ni ok kanisa te gin bad mana kanisa moko ema osebedo ka ni konchiel gi sirikal. To koro seche ma koro chopo ni idwa go mbaka, jatend piny Kenya bende luongo ni kaber to dwa go mbaka gi rowere. Be ginyalo yie gi kanisa mondo mi ota chenro mar mbaka ni seche ma koro in iwuon bi yie nitiere bad so kanisa moko ma ni konchiel odok korka sirikal. Trevor, ingeni gima wilgo en ni nitiere joma Nyasaye oseketo tenge mowiro ma osebedo consistent kindegi duto tete moko osebedo kod bagni madhi ka kod kacha. Kaka nche wawacho ka wago kod mbaka chieng' moro king'iyo kata kaniswa kani duond jatend kanisa wa osebedo moriere kinde ka kinde kaka jangele kidhi kopere bende inyalo fuono mi non kowuok kata kochako doko chien ka wadhi yiero kata mwane yiero bang' yiero kata maandamano menye timore machien kacha kata mana sani ibro ng'iyo kaka kanisa jokopere osebedo very very consistent kata gi sidienge ma kanisa mamoko kata kawuono kanisa jo adwen nyo osegolo duondgi nitiere sidienge ei kanisa ka either gin riwruok mag kanisa kata gin ogendini jodolo mosebedo very very consistent e kindegi e kiduto. Joko makamago ni kod oteku kendo ni kod gimolungo gi kisungu ni moral high ground mar bedo achiel kuom tayo twak ma kernyo wueni. To mae kama wach chakore reverend ngich mana kaka iwacho ni moko kuom gi ntiere ma osechung adiere moko kuom gi bende osechung korka sirikal. E mano be kaka jotend rowere gindi bende paro ngich jomoko kama ngata moyie ni koro dwa go mbaka iketo kuome ni ma koro sirikal osenyiewo. Un wegi ubro yie ni ng'ane emochung kuom adiera omiyo ene monego go mbaka no kose yie kanyo be pod bro bedo gi pogruok. Ng'ato ka ng'ato neno ni wane mochung ratiro jomoko bende neno ni gin ema gichung ratiro koro onge ng'ama yie ni mae ndiye ng'ama ler manyalo tayo chenro mar mbaka. Ok apar kamano en gima ibro mi kanisa ni mondo yier kigen. Igeni kata ka ji dhigo opera to maneno kilando kata gor ka to nitiere kocha mong'eyo ni jatugo ni to tugo maber kata kama ne ot kata ka wane ot wan gi nyithindo ka to jonge ni udjokombija ma namba 2 ni to nyathi moriere omiyo mbulu sama wuok to wuok ka kende maonge lalruok ywaruok wacho ni nyaka kauma anyaka bed ka ok en gimi dhi teri e gala moro mar jopiny. Nitiere thuolo ma ji gogo ng'at gogo kogno kogo ikogno tineno ni Evans Udo Moloni kawago tamsi kako sebedo kowuotho kod weche ni chalo kama wadhi jaduong' ng'ane kama bishop ng'ane kama kata jadolo ng'ane kama kata prophet kata apostle ng'ane kama ngima no sebedo machal nade. Trevor an adaher ni twagno obedie ewi mise mar nano ni isebedo machiegni gi ker machalo nade, isebedo ka iyudo mwandu kod kony kod ber kuom ker machalo nade, koso isebedo kenyalo chung kod chir ma ikwer kata kwa somo ndiko mar Nyasaye ineno kata kaka janabi Samuel ochomo Saulo tir ka Saulo otimo makosa. Kitabu mar Samuel mokwongo kare 13 nyaka 15 ochome tir. Nitiere jodolo mosechung kod adiera mudiedo kod adiera no makata chopo ni teknad gin jok makata bahasa makori wacho kawuono okosego gi piny, gin jok ma pok osedhi kuliero ne telo ni yawa kauna nyathina ni kamoro yudna gini ka kogo gi kogno
unomijato inanana ka gidiedo kendgi kendo ng'iengore lela maonge. Gimomiyo pinyo mane nikech jatend piny Kenya wuon bende osewacho ni odwano yiere ji ariyo kuonde mopogore ma gichop ji 100. Chenro no bende kare koso mano e kama kuongo twak ni dhi kethorego nikech ng'amo wacho ni onego gibed ji 100. Kata kapok wadhi mano to bam gikora nikech dhano 100 pok noloso wach mochopo kare. Wach ila makoro ochopo ng'ende malitni dhano 100 turi ni neno kata mana kanyo yiero jok mane dhi wacho wach mar curriculum mar somo dhano chiegni 50 en dhano turi ma ok kel kony an ginenona jomoko nyalo neno mopogre kendo wan kod thuolo mar neno mopogre ber ka wedo sidieng moro matin ne ji dhano 100 kabisa ng'eny apar gi wiye kadhi 20 ka ng'eny ginenona. To ji paro ni mage joma kuri nyalo rochi nyalo migi basa moro matin to mane kama onego beni kora watu wakie ni ling'any mane monego bed no luoko yiero oganda gi backgrounds mag gichalo nade, consistency mag gichalo nade e kinde gi mano an e kama onego bed no watu wakie. To mar ariyo kawawe yiero ni ne ker kende ni ene modhi go kogno to yiero ng'ato ka ng'ato to kumwa dhi onge nyaka bed kod thuolo ma sidieng ka sidieng imiyo thuolo to yiero kegen ma ok ni ker ema dhi yiero nikech ker no nitie joma nitie osiepene nitie joma nigi interest ne kaka priority mokwongo tik omiyo nyaka bed kod checks and balances kik wadhi yombra ni ker oseyiero jogo kaka iwacho no idhi go dhogi bor kwa wuokie to wadhi wuok mana gi gima kere madwaro ma kamoro biro weyo mana kamarach moingo kamarach ma wantiere kawuono. To mbaka ni benitiere tiende nikech mbekni gi waseneno mang'eny waseneno BBI waseneno NADCO ma be bogo ket kate tim nyaka sani bentiere tiende mar go mbaka ni koso sirikal oloko mana kite. Aparo ni makawuono ni Trevor makawuono ni onego bed ni wang'iye mopogore nikech opogore kod moko machien kande. Gimomiyo ma aneno nopogore nikech en twak mabiro e kinde ma piny ngima chiegni piny ngima koingo ta malo 80 mojok kod sirikandni moko ka igeni ne wan ni ODM nigi interest ne kikundi makama nigi interest ne gido ni gipog sidienge mag telo sirikal to ma en gimo nyondo piny te kendo ineno ka kilimo temperature liet mar piny okwako piny tete kata dhi mana dala gi jatelo Eldoret Sugoi kata dhi Kericho kata dhi nyaka korgi Weta Giri Bungoma kamora mora midhiye kata dhi mana osiepewa madiere ka en gimo mako piny omiyo ananeno ni twakno en gima ber gimomiyo aneno no ber nikech ka wabedo kod twagno to wabedo gi agenda 1 2 3 tefuono to wang'eni maendi e accountability system ok en gima dhi e jora ni jiga gambaka to ji weyo kamano my accountability system to ang'eyo ni wach miwacho mar NADCO mar BBI and all that miyo waluoro ni gigi samoro ok dhi chopo kare nyaka waket accountability systems gimarach bende ni twak moro amora mawuok oko mar parliament ibiro yudo ni od bura dhi kire oko omiyo mago gin luoro ma nyaka wabedgo to onego bed ni wabedo kod duol motegno moko ni wuon piny kama ok otimore kata koro ji dok e streets to koro wadok e streets kochopo ndalono kata wani biro neno wakwadok nikech ma be mbaka madwani wago sani nikech un kaka jodolo kusepimo gini ang'eni jong'anyo nodonjo mobiro nyaka e kanisa mari mar All Saints kendo nukonyogi ang'o miyo sirikal obanyong ang'o ma gitimo marach ma onego bed e agenda ni ka koro ji obet piny ji wuoyo wach mokwongo en ma wach mar ariyo en ma ere kama gibaye nyong Trevor kachel gi nyikora mogi gik ma obanyong e sirikal ni turi gin gik moko tueta makwachago kwano to aparo ni sauchiel biro romonwa ka tanyalo wacho manok kuomgi ka ok ayara ahinya mokwongo en wach mar kaka itiyo kod osuru ma ja Kenya chulo molungo gi dholiech ni expenditure mbaka duto ma sirikal oketowago ma od buro ketowago mbaka duto ma executive lieko kendo dwani mondo wago gin mbaka mar kaka ichoko pesa kendo pesa donjo sirikal ok dwar yaonwa twak ni ere kaka itiyo kod mwanduwa ineno matokni madongo ma ji riembo ineno allowances madongo ma ji yako ineno positions madongo ma
gi create ma ok ni kata chik moko obanyong kod chik kigo machiemo tineno kata mana kidhi sirikande wagi king'iyo commissions manitiere gihingo kargi moko nuoyo nyaka tije ma jomoko nego bene timo kidhi pieces kaka public service iyudo ka dhano ndeke dabal ma onge kata korgi mokwongo en mano mar ariyo en wach ma wawacho ni representation ka wang'iyo tich ma od bura tiyo kawuono en tich mombekni mobet kod siandane maonge kore nya waneno kaka jood bura nyonyiew nitiere kata twak mosewuok gi evidence ni ochul gi million 200 ng'ato mondo dhigo yes omiyo nengo wang'i ni to od bura ni kod thuolo mane e nyayo twak e pinywa kaniendi. Trevor nyaka wawuo kuom weche mar pogo mwandu e kenjwa ka mwandu waluongo ni kek ni kuon ni kotoke mesa gima timore kawuono en ni oganda manok kende emipogo to dhi yudo kuon niendi. In fact lweny mawago e kenjwa kae en lweny mar kakipogo mwandu mawayudo omiyo nyaka waber kod thuolo maber ntiere kata mana jotenda bishops na motelo na kata Luo Nyanza wakacha kata gi josiasa wa Maluo Nyanza kigo kod gimbaka to iwacho nini ya sani ka idhi kata od bura kata chenro mar loso budget mwandu itero Central Kenya mwandu itero Rift Valley kagima Nyanza wano kwa chokga okwa golo suru kidhi kwayo kata mana ni mono ndikni ji tiko nino kigo kura ne sirikande ni omiyo nyal mi nyawuyo gi jaod bura moro thurwa to kodi no tame kata mana e mwandu mar loso nderni moluongo ni special roads kidhi kaka Kikuyu constituency tiyudo ni gino migi budget mar billion 1.4 mar loso special roads kidhi kuonde machalo kaka constituencies magonagi gin gi zero allocation omiyo Trevor nyaka wago mbaka kakipogo mwandu mar Kenya ni kok wago mbaka no mwaketo ling'any mar kaka mano timore to podo kwa de loso weche to waseneno chenro mang'eny ma sirikal chalo mok luw chik nyoro ka endi doho nyawacho ni jong'anyo kik ti kuom giro malongo wang' kata gi pi maelo ji to kawuono ni pod waneno mana ka gitimo mano to kichaki ng'iyo konchiel nikech iwacho ni segweno disegwang' jong'anyo moko bende nitiere makwelo koro sirikal ang' tim nang'o iye ka nikech tie joma temo ketho mwandu mak ji doho bende wacho ni kik go gi giro malongo wang' ere kaka dang' nitim kanyo to en akekio mapek but gimarach mogik ma an gineno na kaka jadolo kendo kaka jatich Nyasaye en ni ker kaachiel go jotende kakaw tich to gichamo muma ka giwacho ni gibiro luwo chik mar Kenya kako keteno gi chike mibiro kadho duto mabiro omiyo muma ma gichamo en ni gidhi rito chik gidhi luwo chik. Trevor en gima rach mogik kendo makudo wich kendo ma ok onego bed ni timore ni ker en namba 1 kum ng'at ma kuongo ketho chik ma ok kata ni ne jatendlo William Ruto kende ni nene kata go Uhuru inende kata go ker mamoko omiyo wach bende ma katiba waketo mar ni immunity mar sitting president onego bed ni wadog wago e machiemo but ka wadog kuom penjo mi penjo Trevor ng'anyo ma kawuono ni en ng'anyo ma ok dhi maber nikech nyithindwa ma nyochako ng'anyo moluongo ni Gen Z gi nyochako kani kod kwe kabisa waneno gik manye gitimo wik mokalo waneno gik manye gitimo tich ariyo makoro nye chopo kama chope niendi but gimarach matimore ni nitiere jomaundu mobiro modonje kindgi aneno twak moko matimore e mbui ni gin jomaundu mochul kod sidienge mag sirikal moko ochul kod josiasa moyiengore kod ker mondo gidonje e jogi ai gikel kethruok maduong' moloyo mondo omi sirikal thuolo mar wacho ni dongu neno kaka ng'anyo ni en ng'anyo mar jomaundu mondo koro gidogi e doho ai doho koro go marufuku wach mar ng'anyo omiyo Trevor ka wawuoyo kuom wach mar goji kod gik malungo wang' kod pi ma ilojino samoro police
kokadok negi ahinya samoro chopo e okang' ma gibe gin e kinda kuru koda sumbi gima gitim koro tamogi nikech ng'ato ketho gimoro ng'ato yako gimoro kata ng'ato biro goyi ang' itim nang'o do gibe nyako dir gimoro mondo kegi gichien omiyo jopiny kata ka waseyo polis nikech an kawuoyo ka ki ng'ato bukre chak bakidi nikech an ka wan e ng'anyo ma tich ariyo wadhi mwadonjre igi mochung' e kindgi mwakwerogi ma ne wadhirogi ni giwe bayo ji kendo giwe hinyo ji to be ne giwinjo Trevor, give credit where it's due karwa Kenyatta Avenue gi Olsen's kama ne wanti ne giwinjo magidok chien dine wawe timo mano kata apaya mar Kenyatta Avenue nyim Olsen's kanyo tok Serena kanyo de ginego dhano turi ne giwinjo police ber kawuono wawuotho gosiepe na majodolo wating'o pi mang'eny kod gik mimadho gik michamo wawuotho miyo polise go eko e alwora mar Nderi moluorowa go State House nyaka Oloitoktok Nyerere Road kuondego duto processional way gin jok moluoro ji kendo ka wadhi miyogi pi magimodho miyogi gik magichamo gikone yawa utimo maber kuom biro lemono police be samoro dwaro ni gibende wafamigi wajiwogie kik wabere joma seyogi nitie seche moko mabe idirogi e korot ahinya to samoro bende girach aket balance no samoro bende gitimo marach mano to nitiere ma giyawa yawa mach inano iparo nyathi manyo nego ngata Rongai iparo nek manyegi nego goji Githurai iparo nek monego ji Kisumu kata gik matimre Migori kata Mombasa kuonde mopogre opogre nitie kuonde mang'eny kabisa moko nyal kwano ma police dhi kuonde ma okalo ka to sani gi jatend piny njugo mbaka gi jotendwa moko manie kuonde mag fwambo gi keyo kaendi to nochalo ng'ama wacho ni odhi timo gik moko 1 2 3 mbele ka to nitie joma bende nokoyie gi twak mare no ang'o mokwongo twak mneno ni winje nade to mar ariyo okang' mane makoro nyako kaw sane mapiyo piyo kata ka ji pok ogo mbaka mondo mi ich wang'o doge piny matin na winjo twagno kendo aluwe achiel kachiel gik moko matin ka mokwongo niker ka mokwongo nyaka apamne nikech nobedo kod chiri ngeni kinde ma entie ni wang' tetete ongotre kuome kendo ji tetete ok dware bedo kod chir mar bedo kod twak level no en chir mang'ongo omiyo nyaka wamiye thumbs up kanyo to kaneno twagno Trevor to ayuak makoni walala wuon piny oweyo thuolo marang'ongo mane en go mar duoko jo Kenya ire mokalo kendo piyo yoyo modhigo machane thuolo ma gima no okwongo wacho kapok odonje gik mang'eny en ni akwayo ng'uono ne jo Kenya duto te molo ahinya kaka polise nyo timou jok manyo negi jok manyo hiny moko samoro hinya yore mok kare kata makare takwayo ng'uono kwa ng'uono no ene gima nyonego okwongo tim mondo duk liet piny kabisa mar ariyo Trevor ka wuon piny go mbaka gi ute bura ute fwambo to ineno ka ich wang' wuok kuome ngeche ni en ng'at ma pod neno ni kamidhire modhiye ni okonego be nodhiye kamugola chama dwa doki omiyo gik manyo wacho no bro timogo kako sebedo ko wacho kuom higa achiel kod dweche madhi 10 mokalo owacho to kotim okan gadier kaka jo Kenya mang'eny ok ni gadier kode no dhi timo gigo amor kod penjo ma achiel kuom joweti ni nyo penji e wach mar wacha diera nyegi lura nyo gi penjo ni jatelo ija miriambo mogik miriambo adiera kod in okun wedi bro bedo matek arito neno an gi kora wuon kaja wuon piny dwa timo gik manyo wacho no timo gi to okapar ahinya nikech tire moko ma gimomia kelo mbaka mar jatend piny Kenya no nikech tire achiel kuom gima rowere dwaro en ni mondo riembo jomoko ma gineno ni ok ti e yo makare tembe no wacho maber ni an bende chik oduoda ok nyal riemba ng'ato maonge wach moro momaki maber ni mae gima kanono timo omiyo iriembe do bende ko yien nikech ng'ata kata riembo mana ng'ano kamano to dhi do to do chak duoke Trevor nitiere thuolo moko ma wuon piny magwele ji Uhuru dongo riembo ji Uhuru riembo joma chalo chir giri dongi nyalo paro
joma chalo kata mana Attorney General gere donge uro riembo. Ingene riembo ken ni bwana Trevor goli kanyo riembi. Abiro tago koni bakangisi no mera ko nyanding ingeni adwa ni mondo yoro boke. Iwachi ni iwuok e gini. Uro riembo ji, Kibaki no riembo ji, omiyo en gi thuolo mar riembo ji. Aungo ojende lwedo 100 ewi 100 ni nitie jomoko onego bedie cabinet no e samo wuoyni. In fact, deni Ker dwaro ni mondo duok jo Kenya ire. Bang' lendo manolando tich adek ni koro wito bill ni oko, chieng' no kata odiochieng' moluwe nonengo oluok cabinet neno mogol jomoko mondo chako gwel joma nyien oter ne parliament kata orit ka parliament dhi duogo mondo chako twagi mondo kelgi. Trevor nitiere jomonengo oor dala immediately. Wach mar ni chiko duode chiko mago story, mago siasa. Nitie jok ma iluongo ni presidential advisors. Nitiere commissions turi ma onge gik magitimo minyalo kwano. Omiyo wuon piny onego bed kod chir mar goji kalama mondo ji odhi dala. Jomokti nikech mane gima jo Kenya dwaro. Kotimo mano, kokwajo Kenya ng'uono, ko chako ng'ado kaka nyo wacho wach mar duoko expenditure piny, to chako riembo ji, aji biro chako kone nyieni kara koro chako tich. Koro wadogru piny mondo waunge lwedo. Gimomiyo achung'e wach mar chik ni en nikech rowere ma osebedo ka go mbaka. Gin gi wach moro ni Ruto must go. Gidwa ni jatend piny owuogi. To wuok nade. Chik ok oyie mondo owuogi e diere ka. To kowuok to koro nyiso nang'o wadhi dok e yiero to yiero no IBC be pod puodhe maber ni koro IBC nitie. Omiyo penj ni to rowere kata nitiere dwaro ma gidwaro. Be ochomore gi chik koso nitiere moko ma be koro gimbe nyaka ging'e ma gikoni ma wanyalo weyo. Erokamano Trevor. En ani piny mar Afrika waka. Continent mar Afrika ni pok wago ndamo ahinya e weche mag demokrasia kata weche mag governance. To gik mancho timore e Kenya kae juma mokalo ni maka wuno wan gi tich ariyo ni. Ka nigi ni timre e pinje maoko kuno puoge ahinya nikech gin wasunge. Wuon piny ne gwe tao chieng' mane parliament owang'cha. Saa achiel, news ma saa achiel nowacho ni no resign kendo chiwo thuolo mondo ound a transition government mondo wachak wadhi manyien. To nikech nok wadhi kanyo bendo ko nyal dhi kanyo nikech hero loch kodwa wawegi kaka wahero loch wahero power. The call mondo wuon piny ogwe tao kawuono en gima by all intents and purposes ok nyal timore nikech gima sewacho chien kanyo no endo. Omiyo gimonengo wadhi go nyime koro eni ere kaka wamedo keto sirikande ni tesre kendo waketo ling'any moko manyiso ni mae kama ok nyal kalo, mae kama ok nyal kalo. To bedo held accountable. Achiel kuomgi en tiyo kod od bura mochwiny. In fact, awuoyo kod achiel kuom jotenda mag kanisa tawacho ni achiel kuom gik monengo beni awatime kinde ni en jiwo recall clauses mag members of parliament mondo jood bura mokti, jood bura ma tijgi en choko pesa ka Ruto kata kuom sirikal gin jok monengo beni wabedo kod recall clauses maluongo ge to koro igologi to wayiero manyien. Omiyo od bura molongo ni parliament wanyalo wacho gi dhok moriere ang'eni ng'eny moko kuom gigi nosiepena but od bura kawuono otow ok nyal konyowa kaka jopiny. E wach mar IBC onego bed ni wachako waloso IBC mapiyo piyo nikech gimoro amora nyalo timore. Igeni majni nyalo chwakore ni ker ma ker chop kama wacho mokwongo no mogwe tao wadhi timo nang'o ka ker ogwe tao. Gimarach moko onego bed ni timore ni gigi nyalo medo dhi nyime ka onge duoko kata solution mwayudo makaka osebedo kotimre pinje moko. Ipo ka jolweny wacho no mera gini chal mabagi koro wakwayo ni mondo yidh ndege ni idhi yue South Africa. Wamako gini matin wabro tiyo kod sidienge makama mondo olos machiel. Kundo go konego chopi. Omiyo ker ni kod thuolo mar reso gini mondo kik wachop kuonde go. Mago kuonde ma pok wachope piny mar Kenya ka mana kaka jolweny be pok nobiro e ndara chakre higa mar 1982 nyocha ni ka koro gidonje ndara. Rowere ma koro winji sani
Mano be kumo nego wapar ni ka ber nego wadhi nikech ing'eni onge ng'ama oseneno seche ma jolwenye makoro mako piny. Onge ng'ama oseneno seche makoro sirikal ogwe tao e dier kapok gitieko kargi kaka okete katiba. Mano gik ma ji pok noneno te. En gima ji onego par ni koro dwa dhi koso ji onego dog e chien matin mondo koro giwe ng'anyo mondo wang'e ni mbaka ni dhi chopo kanyo. Trevor, an onyuola e barracks, onyuola e kambi jolweny. Ndalo no iluongo ni Nanyuki Airbase, masani en Laikipia. To ka loko loch ma 82 timore, ta an rawera matin, anyalo paro kabisa ka jogo donjo odo ka gibiro mako uno ne jalweny. Anyalo paro kaka piny no njawni e kindego. Omiyo ok en gima onego bed ni walamo ni wadwaro. Loko loch ma lweny biro kawo. Waneno kuonde motimore Tunisia, waneno Liberia, waneno kuonde motimore Sudan kaka njawni. Waneno kaka jirande ma Uganda ne chalo e kinde machien kaka Museveni pok obiro mokonyogi. En gima kotimore pinyni to wadhi dok chien higni 30 mokalo. Wan kod thuolo jowetena mar twak kaka wasechwako machni. Asiro imagine mogik gi kama beti. Onego wachwak majno ma en sure ni gik moko duogo modok e wang'e, aoro duok modok e wang'e ter mondo wachak dhi nyime maber. Mane neno na Trevor. To mbaka mar ker achiel ni gimoro achiel ma beno wuoye en wach mar kanisa gi arambe. Nokone gi paro mar kwero wach arambe no chuth. Nikech mane kama koro jo siasa biro to ng'ato go kore chiwo pesa ne kanisa kuma pesa wae bende ukia to kawa. Richo maduong' mokalo. Anyalo wacho upfront, richo maduong' mokalo. Kendo magi achiel kuom gik mamiyo sidieng mar kanisa, ok abi wacho ni kanisa, abiro wacho ni sidieng mar kanisa kata sidieng mar jotend kanisa bedo maonge kod oteku nikech gibilo mwandu mokel kod sirikal. Trevor, mano gima siro mogik kendo diber ka wabedo kod thuolo ma ka ji obiro lemo to walema kan jaod bura tagolo mara no kaka joma moko golo. In fact kawuono ibro yudo ni samoro bok gigol mang'eny mohingo kata joma moko. Yudo ka joma moko golo mang'eny mohingo gi to gin idhi migi microphone nyaka wuo mowach gike moko. Trevor, wach mar pes kuo miluoko e kanisa onego bed kata chik magole madhire oko. Kanise onego bed kod thuolo mar fwenyo kaka wayudo mwanduwa, kaka wapuonjo ji duto te mondo gitine Nyasaye kendo gichwak tij Nyasaye. Mok waketo ni magi sirikal ema biro dongo no. Nyi neno kumoro kaka pesa igolo mana gogonia. Omiyo aparo ni mano en gima onego bed ni oketie chik. To jodolo mosebedo ka kawo pesa ma ji okia kuma ae be onego kawo negi ondamo mar chik. Nikech seche ma ng'ato biro iri momiyi $20,000, $10,000, $3 to kipenje kata ni pesa no akanye ting'e ni Musache rom kama ting'e ni onge ohala manyalo miyi $20,000 migolo dichiel kamano. Dong mano chalo ng'ama dongere luongo ni accomplice. In ng'at ma oyie gi kuo matimore kineno gi. Dhitek matino kang'eyo nikech ng'eni kata mana pesa ma Krista golo wakia kumoe, wakia mwandu kako loso mwandu ne. Ng'ato ma ohala nyalo kelo ni $1,000,000 kuom ranyisi e kanisa. Ting'eni ionge kod picha ni ohande no kelo ne ga mwandu marom nadi. Oromo golo $1,000,000. Ingeni chono ni koro wadhi dok chien mondo wago tarubini ng'ato ni Trevor mogolo 50,000 ni romre kode kanyo dhi bedo matek matin. Kamone ngwachak go en keto chik ni pesa miluoko e kanisa ok onego bedie. Mano luwo kod gik moko mang'eny ni samoro wawacho to ok tim mar yango kaka iloso mwanduni. Mwanduni gi iloso nango. Ok inyal bedo jaod bura machamo $1,000,000 tae e dwe achiel ka wago tamsi to igolo e arambe $20,000,000. Jokama kata ka inie tajiri marom nade ok nyal timore. Gimomiyo nyaka wang'e ni pesa ni gin pes mibadhi, pes kuo, pesa maricho. Ok gin pes ni migolo ga gi chek kata miore bank kuwuok e bank. Gina pesa mutingo gunde to tue. Gin pesa turi, pesa migoe goki to turi kiwuotho. Gin pes mibadhi. Kakoro wadhi mbele, Reverend. Kanisa ere kako nego tudre gi siasa.
nikech bende un ge akere keke to joma wacho ni kanisa ok nyal kwedo jomoko ni magi jorito un urwako ji te to bende ok nyal kawo konchiel ni un koro josiasa gima kobiro to nyaka uluonge achiel ariyo adek mondo mos jopiny. Ere kaka kanisa onego tudre gi siasa kawa ondamo makoro nyithindo ma rowere oseketo masani moko kuomgi donjo nyaka e kanisa ma gikwero ni kik ng'ato wuok kamoro amora ka. Ere kaka kwadhi mbele to kanisa onego riwre gi weche mag siasa koso onego wewe chuth? Manosenindo jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican kinde machon Archbishop Gitari nowacho ni serikal gi kanisa onego bed kaka mach kod dhano, onego bed kaka mach gi kanisa, kaka mach kisudo machiegni kode ahinya to majno dhi wang'i, kibedo mabor kode ahinya bende koyo dhi negi. Gima ne Gitari temo wacho en ni nyaka wabed a critical position ma wanyalo kwero sirikal ka sirikal timo marach kata kwero josiasa ka gitimo marach. Ok onego wabed mabor ahinya nikech samoro be ginyalo luongo kanisa mondo olamnegi e weche moko moriere ok mag mibadhi, samoro ginyalo dwaro paro moro mijiwogo kamoro. Omiyo sirikal gi kanisa kata siasa gi kanisa ok onego bed motegore ahinya kata ok onego bed machiegni ahinya muchal joma ninde otanda achiel. Nyaka ibed ondamo moro ma ka gimoro rach tinyalo chomo jasiasa kata inyalo chomo ker tikoni ka ok ber, ka itimo maber unyagine, ka itimo maber. Onyalo bende lidho mopenji ni ting'eni awadwa timo kama jatich Nyasaye ineno nang'o. Critical distance no onego bed ni wabedogo mok wabedo mabor ahinya. To kawuono mano tekno excuse me, nikech CDN kaka wacho motelo mar kanisa yawo lwetgi to wacho ni meya. Gini jasiasa mosenyiewo ni matoka, jasiasa mosemi milion 3 mondo itiek godi kata timo gima rach ng'eno kibi kwero. Omiyo that critical distance nyaka wabedgo. To koro sani makoro wadhi e mbele gi wach mar ng'anyo ni ojende be pod oramo ni kata tich ang'wen pod gidok e ndara. Kanisa ochung' kanye nikech koro ng'anyo ni uyie kode koso koro weye nikech useneno ka joma undu bende odonjo iye. Mabe wambo waseneno ka joma undu donjo maketh gige ji, samoro kata mana Mombasa kawuono giwang'o mtokni 3 gidonjo kuonde ji. Otime nang'o koro? Rowere we ng'anyo koso tim nang'o? Trevor, kaka an kora wuona sewacho chien kacha ni ng'anyo en gima nie chik mar Kenya kendo en gima opuodhi kod chik. Kendo kata nyiwinjo kata jatend doho kanyo wuoyo to embendo siro to wacho ni nyaka obed ng'anyo mani kod kwe. Sama ng'anyo koro ni kod maundu e iye excuse me, en ng'anyo ma dhi tero kama rach nikech mane kama koro polisi yawe mach to nego ji. Ka wadhi nyime kod ng'anyo ilano geche ni wadhi medo wito ji mang'eny, wadhi medo yudo jo mang'eny mahinyore, mwandu dhi medo kethore turi. Gi kora wuon ng'ato nigi thuolo mar golo pacha wuon kako molo en ni onego wago ndamo chien mondo Gen Zs ogo ndamo chien mondo gichak pango manyien nitere kaka koro wadhi nyime kod wachni. Kanyo gikora e kama twage chakora be donje. Wago ndamo chien, wadwar nito gin oganda mage manyalo chung' e lowa mondo wadhi kore twagni. Mondo twagno obed conditional twag. Ni magi gik modwa ni nyaka wuogi e twagni. Ma kok wuok to ok wadhi yie. Trevor, ng'anyo ni dhi hinyowa kama wachomo mbele kae. Kwa kato koro chenro mar kanisa en nang'o ka koro wachigni tieko nikech sama ayo wawang'wa. Ncho aseneno ka jodolo moko no the State House. Mana machiegni ka juma moko mokalo kani gidhi go mbaka gi ker. Umbende kawuono no dho miyo nyaka polis pi modho gik ma gichamo. Onge ng'ama odagi. To jomohinyore gi un gi chenro mane? Jomotho un gi chenro mane? Dak waseneno ka jodolo ni ong'ala ma mbele mar dhi kuonde ma ji ohinyore. Pok waneno kodhi kata mana hospital Kenyatta kacha cha mondo mulemne kata jomosehinyore achiel 2 3 jomo wito ngima gi pok waneno ka ung'eny kanyo. Un gi chenro mane kwaka? Trevor, ang'eni kanyo en kama ng'ato nyalo chako kwanyo kendo ringogo. Mokwongo ka wacho mano en ni kuom ranyisi
kanisa wa ma All Saints Cathedral ne wayao ne jong'anyo modonjo moyudo kar jot magi pondo kanyo. Mar ariyo ne wa loso mwayango kar thieth mithiedhe joma ohinyore ma pod nitiere nyaka sani. Mane mar adek waluongo jolembwa ni joma nigi mwandu mag gik osiptal, gik thieth mane kod mwandu mag chiemo kod pesa keluru mondo wakonygo jogi. Ne gigolo kama ma wareba wapidho laktache 100 manogo kambi All Saints. Wane mwapidhogi kokalo kuom mwandu ma jopiny ogolo gi jokanisa wa ogolo. Nyaka pige kata mochiwo kawuono gin ma jokristo no ogolo no kelo. Trevor, wan kod chenro ariyo. Mokwongo en ni wadhi kendo waseiko teams kolure kod jok mwatiyogo mar dhi lemo ne jok ma ohinyore goeko. Wadhi timo mano Kenyatta gi osiptande mamoko Kambagathi gi kuonde manotere joma kamago. Mar ariyo wabago lamo mar rapar mar jok manohinyore. E lamono wadhi choke mwandu kowariwore kod dinde mopogore opogore. Oluongo ni Interdenominational Prayer and Memorial Service All Saints Jumapil ni 7 kendo mwandu mowuok go kata Jumapil mokalo ni wayudo mwandu ma jo Kristo wanyogolo malemo kodwa. Wadhi keto gi kaachiel ka wase go tarubini jok matuo, jok ma dwaro ni mondo konygi weche mag iko jogi, to mwandu go ibro golo to dhi konyo jogo. Trevor, kanisa wa All Saints en kanisa maniga dier ma mwandu ka mwandu mogol moket tenge ni timo ma wabro timo mano to the point, and I'll come back to report. Nero kamano. Wabro duogo kendo wajini uchopo kanye gi chenro nero kamano inya Reverend Canon Evans Omolo jatend All Saints Cathedral ogwa kodwa mbaka. Nero kamano. Nero kamano inya mane kama we chenro mar duole chenro kidieny mar ariyo mane kama watieke bange sadeke wange to bati biro kaendi bati daddy cool mondo mekelo weche manyien mosebedo katimore. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere banye.